No kaka swale koro kao jo Kenya keto gi tero in circles gi miriambo ma ok donji. Ni wan gi vision 2030 to wacho ni kata koro wabed mana gi vision 2042 kata 2040. Of course, onego bed niya ginyiso wa ni wawe wach mar vision. Ok onego wuoye wach mar vision. Nikech ka wan gi vision 2030 to we cannot run ok onyal kao Kenya waket in a vacuum. Ni after 2030 koro weche gik. En wach ni koro gimo vision moro ma chaka tindone mochako bedo go onge. Awinjo ko wacho 2030, 2040, 2050. Here is a case by the existing president. Of course, these visions nyaka gi come from the president. Or ginyal come from the opposition. No opposition wacho ni vision biro bedo. The sitting president gi pache maleo kaka His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Ma pache leo oseneno ni kaindi koro ero gini wadhi kamo gikone. Wachak wabed gimoro machielo madhi konyowa mondo mi nyithindwa gi nyikwawa gi ndok liundawa ento sewe nyuol obed ni biro yudo kamoro manyalo timo nade manyalo konyore. Magi gin gik moko ma nyaka bed ni wabedo godo mondo wabed gi paro makare. But you see, kinyiso wani dwa telo without a vision. Then what are you telling Kenyans? Inyiso jo Kenya nango. Ni jo Kenya unu fuwa yenya wan kitelo oda mana kayo to vision moda bedo go timo nade onge. I think swalegi team ne onego bed ni gi back to the drawing board mondo gi check ne cha winjo ka giwacho ni gionge technocrats gi yude kaka ginyalo poch technocrats moko kama nyalo konyo gi kata for free machalo Dr. Abdul gini wayud kaka wakao gini mondo waket ne gi yo makare idwa riwore gi linda mo kaliri record gi man mondo wamigi paro makare manyalo konyo gi nikitano ka gionge paro makoro gi wakao jo Kenya gi kao jo Kenya bende onge paro kaka gionge angoa gionge paro. But here we are here mondo mi wane buo His Excellency Dr. William Samoei Ruto kwang'iyo gik motimo not as a person sani endi as the president ko se paro ni gini nigi makosa moko monego be ni wang'iyo going forward. Let us rally behind him. Wang'iyo gigi but okay watch ni there's no perfect document ni kara 2030 ni endi samoro gik moko mang'eny moko yeo ne wadhi achieve. Let us ride on experiences mwayudo ka wadhi godo mbele kati wakao gini wakel mbele. But if you want to tell us today ni wabedi vision 2030 to go 2030 no to chapter closed gen kage kao telo assuming ni kao telo ka koro wacho no gidi bedo gi lek gidi mano gi masolo gidi bedo gilek kupogre bati adawacho gi moro ka yes wadhi chuno gini gi thuon giminano ne idhi chune gi thuon ango lek koso ma gi jok mungiyo gi thuon chikiti lek mikelo gi thuon chikiti why do we call public participation ma iso gino kaka public participation odwa wacho ni gibi mera rule man onge kama nyada ke piny maonge lek oda boka abiro yes maonge lek to lek mora ma ingo nyaki make sure ni sami kete mondo mi obed ni ji nyalo nene nyaki create that environment iwinjo kanyo sama Abdul gini wacho ni waonge lek mano chalo joma koro iyanyo kata nyithindi ni onge